Piny owacho ochako chenro mar tiegruok ma geto neno ni rawere oyudo dongruok ka okale miyo gisir mag timo ohala. Jogoro mongirore e migepe ne oluorore e tunge Kenya kaloso gi oganda kendo jiwo tiegruok ma kamano kaka yor ting'o malo ngima joma tindo. Lefamara Jojuma nigi ler. E gwenge ma kaluchendo ne hotele kod apisas madite e piny owacho ma oting'o jagoro mongirore e migawo marita Raymond Omolo mane migawo mathe Fredrick Oluga, jagoro maduong' e migawo marita mar oganda kata social protection Joseph Montare kod mamoko. E bwo chenro ne obedo tezi kaka nyota rawere maropra biro dhi yudo thuolo e ward ka ward e pacho kae. Particularly those who have not gone beyond Form 4 or secondary education, who don't have any skills, that we are giving them an opportunity through 4 different work streams. The first work stream is through offering them opportunities for employment, through on-job experience, recognition of prior learning, so that you have many youths who are skilled in different crafts but do not have certification. Then we are also working on the business support. Want to give them employment. And this was a promise by our Excellency, the President. We are going to have a focused, transparent, and objective realization of true youth empowerment. What defines the greatest challenge that Kenya and Africa is facing? Youth unemployment. Jodito gi e piny owacho jagoro mongirore e migawo marite pacho kae Raymond Omolo mane chopo chenro ni e kaunti ma Homa Bay ne ojiwo rawere mondo koro wuog oko kendo koro ndikre chenro ne mondo kap giber giyud thuolo e bwo chenro ni ma isiro kod bengi mar piny mangima. And the application is through a digital process. They need to dial *254#. And part of that business support, we will identify 70 youths in every ward. E kaunti ma migoro gane yudo thuolo mar yudo puonj ka achiel kod penjo mopogore opogore ma otende kod chenro ni ma ndikruok mare dhi timore e kind tarik 6 kod 12 mar dwe ni. Mokwongo gini en grant, en pesa ma kiyudo tikawe kamano titiyogo tiji ma ok idwoki. An aneno ni odhi konyo yudhe mang'eny kendo jogo manyo hope gi oselwar ni onge konyruok ma ginyalo yudo gidhi yudo. E seche ma rawere gi dhi yudo omenda ma ginyalo timo go ohala e bwo chenro ni dwaro nitiere mondo koro piny owacho oket lwasi maber mar timo ohala kendo puonj malongo bende kochune rawere e wechego mag ohala. Joma tinde yudo ka samoro pesa kiyudo komi mar ohala to chak idonjo go e yo machielo. Koro pesa to onego gol to kapok ochiwe kuong chiw puonj makende ne joma tindo wetena. Jagoro mongirore migawo marita mar oganda kata social protection Joseph Montare mane otelo chenro ni e kaunti ma Migori ne owacho ni rawere man kod hola mar Hustler Fund to pok odwoko koro dek ok yud thuolo ma yudo omenda ne bende koro dhi konyo rawere e timo ohala. You have to be in good standing. So if you are not entrusted with the little money that you borrowed from Hustler Fund, how shall we entrust you with 50,000 and above? Korka kore jagoro mongirore migawo mathieth Oumo Oluga mane owuoyo e kaunti ma Siaya to ne ojiwo apisas mag piny owacho ma oting'o ruodhi mondo koro chiw milo ne rawere mondo koro ndikre e chenro ni bende wane koro dhi konyo e dwoko piny nok mar tije e pacho kae. Mondo gidhi e gwenge kabisa ka ging'iyo joma ok nyal, nyithindo mane samoro omako ich kimakosa ma owegi, yudo ka society be koro owegi, gin be koro giluor, ng'ama kony gi onge, joma ne ok odhi skul maber, mage joma dwaro kabisa. George Juma, Ramogi TV.